Jon kamora mora mintiere machiegni e twak mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi makawuono. Okinyi makawuono e twak e chenro mar Rupiny kwa Ramogi Juanga pod wanono mana weche mag siasa. Ahinya moluoro ka bende gisani piny Kenya wadong' mana gi ndalo manok, ndalo 24 to wadhi e yiero maduong' mabiro. Odiochieng' manyoro duol matimo kata mana kambi matimo nonro e pacho ka mabende ong'ere kaka Infotrack. Nitiere nonro mabende gisebedo ka gitimo. Nonro mabende gitimo oluorore gi counties mabende nitiere gi piem mapek. Counties maderoma 10 e kor gwenge mopogore opogore e pacho ka mabende gisani koro kisera mag ombulu irgi bende pod dhi nyime. E studio kinyi makawuono antiere gi Fred Okango mabende wuok e duond bura mar KANU. Bende county ma Kisumo abiro geno bedo gi George Ayugi mabende wuok e duond bura mar UDA. Pono no kiyudo thuolo mar neno nonro mabende notim gi kambi mar Infotrack. Daher mar mondo mi oket ni nonro makamago e TV ni kanyo mar mondo bi wane ni gin counties mage, counties 10 mage mabende nitiere gi piem mapek. Mana ko nyalo neno gi e TV kanyo nyakwa Ramogi Juanga. Mokwongo en county ma Mombasa. Nyakwa Ramogi Juanga mabende gisani koro iwacho nitiere koda piem mapek. Wantiere gi county ma Tana River bende neno kwan mag jogo ombulu kanyo mabende counties makamago nitiere godo. Mombasa nitiere gi kwan mag jogo ombulu maromo 641,913. Tana River nitiere gi kwan mag jochung' maromo 1,491,496. Nakuru bende neno kwan kanyo mano 1,000,000 mano 0.05. Trans Nzoia nitiere gi 398,981. E thuolo mar namba 4 kopogre gi Trans Nzoia wantiere gi Bungoma, bende wantiere gi Narok, wantiere gi Samburu, Marsabit gi county ma Isiolo. Magi dito tenya kwa Ramogi Juanga bende miwacho ni gisani mago gin counties ma bende nigitiere kod piem mapek. Okinyi makawuono mano e thuond wachwa. Pachi kaluwore gi counties gi gin mage. Parni inyalo bedo kodwa e twak makama kioronwa ote machuok. Namba mar SMS 336 mbui mar Facebook iyudo wa Ramogi TV. Inyiswa ni thuond wach kata mana pachi kaluwore gi thuond wach makama enang'o okinyi makawuono. Kokamano bende parni magi e counties mabende koro iwacho ni ombulu kata mana kisera mag ombulu pod osebed ka itime. Kokamano Fred Okango machiegni e twak okinyi makawuono amosi ni misawa. Erokamano sarai. Kaluwore gi counties manigi piem mapek, kambi mar Infotrack ema bende notimo nonro makama. Diwach nang'o kata mana kaluwore gi in kaka iwuok e duond bura mar KANU? Erokamano ahinya amoso duto jonenowa. Wan joma wuok e bura mar duond KANU, an jagoro mar weche mag siasa e KANU kendo an jawacho makanyo mar Azimio. Wang'eyo ni counties ma 10 ma nigi kura chiegni 3.6 koriwore duto. Kuondego king'iyo siasa rallies mosebedo kwa timo, jogo mwapiem godo be osebedo kani kanyo. Ginuore. Wan bende wanuore kanyo nikech waneno ka kura mwadhi goyoni. King'iyo opinion polls mag Tifa, mag Sinovate, mag jofwambo gi keyo mopogore opogore, nyiso ni Raila Amolo Odinga ni malo to jok mwapiem godo ka bende jiwore. To wan wasenyiso ganda ni kawadhi e kurani wadhi yombo gi 50+1 e round mokwongo. Koro king'iyo counties machalo Mombasa mabende yiero mosekalo ne kuonde ma ODM Raila Amolo Odinga ne oyombe ndalo duto te. Sani king'iyo Infotrack wacho ni kanyo koro jomwa piem godo jouda ka be osejiwore. King'iyo Tana River kamano, king'iyo Samburu, king'iyo Nakuru, king'iyo Bungoma kuma Moses Masika Wetangula ae bende nitiere piem malich ahinya. Wan gi geno ni e ndalo 22 madhi biro mbele ka wasepango ni wabiro bedo gi rally 5 odiochieng' kodiochieng'. To wadwa luorore counties 10 gi te to gi mamoko mondo mi wajiw namba wa malo. Bende waneno ka jogo mwapiem godo gin agenda malong'o be gionge go. To
e kura milion 3.6 ma wang'iyo e kaunti 10 nitiere gimoro achiel ma nyaka wang'e. Nitiere kaunti 2 Mombasa to gi Nakuru. Moloyo Nakuru man gi chiegni jogo ombulu milion 1. Jogo ombulu milion 1 gi ok giya e gweng' achiel kata e tribe achiel. Gin ji mopogore opogore. To king'iyo kaka Migosi Raila Amolo Odinga osebedo ka yudo kura kanyo, osebedo ka yudo kura mamalo ahinya. To sani ka koro wariwore gi oganda mamoko, waneno ka kura wa makanyo dhi bedo malo ahinya. Koro wan gi geno ahinya. Mane kaunti ma Nakuru, nikech bende kaunti ma Nakuru oywayo jodhot mopogore. Jodhoudi mopogore opogore, para dier. To kara mana kaunti Mombasa ma Mombasa gi sani kaluwore gi IBC nitiere kwan mag jolut ombulu maromo 641,913 kata mana kind yiero mosekalo. Wajaneno ka kaunti ma Mombasa to nowacho gi dho ngere ni en stronghold ahinya mag duol bura mar ODM. Nang'o miyo ni wang'ni kaunti ma Mombasa oket kaka battlefield? King'iyo yiero ma Kenya onge ga gimiluongo ni battlefield. To nitiere gwenge ma samoro yiero pogore kaluwore gi coalitions mabiro e yiero ka yiero. Coalition ma wan go sani onge gi ng'at moro ma strong ahinya mamanyo kura e gweng' ma Mombasa. Koro gima jo Kisumu luongo ni voter turnout biro bedo piny. Omiyo neno ka jok mopiem go ka oseringo dhi kacha, koro gijiwore kacha. Wan wageno ni kura mane Migosi Raila Amolo Odinga oyudo ndalo cha, kura ka pod nitie. Gima wanyalo yudo, wanyalo mana med. Omiyo ka sani Azimio wan Kenya be wakelo Mike Sonko kacha. Mondo mi jo Kisumu kacha o med voter turnout. Jogo ombulu owuok oko mang'eny. Ka nitiere jopiem ariyo madhi ndi to gin gi weche gi maber ma jogo ombulu ohero, to gibiro golo jogo kura ka tete mang'eny mondo gochi ne president. Mane gima wang'iyo. Namba 2, Mombasa voter turnout osebedo kaniga gi piny. Kata kamano Migosi Raila Amolo Odinga osebedo ka yombo. To wang'ni mondo mi voter turnout odhi malo, nyaka wang'i ni to jomage mochung' kacha. Jorangi maratong' ka oketo jogi. To king'iyo opinion poll be wacho ni gintiere gi constituencies moko ma jogi bende ni malo. King'iyo Nyali, king'iyo kuonde moko gin malo. Koro mondo waduok namba cha piny, nyaka wajiwre. Emo ineno ka sani koro Mombasa ing'iyo ni en kaka battleground, to ken battleground. Mbele ka ndalo 20 mabiro, ibiro neno ka koro polls go lokore. Ibiro chako bedo blue, gilokore. Nikech jo Mombasa osewacho ni gin gi ikore mar gochone Migosi Raila Amolo Odinga. Nikech singo ma Raila Amolo osebedo kamiyogi to gi yie ma giyiego Raila Amolo Odinga. To jowa ka nochako dhi kuno chon, joma piem go ka. Nikech chako dhi kuno chon, igni ochiko. Gisebedo ka gidhi kata gini campaign. Nikech iwacho ni kana kweth mar Jubilee odonjo, jalup jatend piny Kenya mano William Ruto nosechako mana timo campaigns. Nochako kamano Mombasa kuno. To kata Tana River en osiko mana kono. Kore mo mineno ka sani namba gi pod ni malo matin kanyo. But kaka ne wachako campaign, to king'iyo bende agenda ma Azimio wan Kenya nego, agenda moluongo ni Azimio agenda. Bende osirore ahinya gi weche ma jo Mombasa dwaro, weche mag law, weche mag tich, weche mag blue economy, mago duto te dhi miyo wakura. Wangeno ni ndalo 22 mabiro gi wan wabro kawo kata mana wiki achiel, wadhi Mombasa, wadhi Tana River, wadhi kuonde go duto, wadhi Samburu mondo mi wajiw kura wa makanyo. Donano kata mana ugai mar ODM pod nitiere gwenge mag dhowadh nam chumbi. Nochako campaigns mag ndalo 4 e gwenge mag dhowadh nam chumbi e juma ni. Manifesto kata mana mar Azimio bende waneno kanyo kata mana nena giango manifesto margi weche lope ma bende luoro kaunti ma Mombasa. Bende ne winjo kanyo ka Raila wacho ni ponono ni biro yiergi ne telo ne piny Kenya. Governor masani ma Mombasa Mano Joho gibiro keto jatend migawo mochung' ne weche mag lope. Ni mago mana kisera magombulu mag yuayo. Ingene siasa ka kisera magombulu to nitie. Then nitiere adieri. Adiera makende en ni nitiere weche mag lope ma Mombasa manyaka los, jomoluongo ni squatters. Adiera makende nitiere weche mag blue economy manyaka losi. Kendo adiera makende nitiere weche mag yudo tich ne rowere manyaka losi. Koro keto Joho jatend migawo mar law en gima ber. To en gima ber zaidi ka Azimio
wadhi konyo rowere ma onge tich Mombasa. En gima ber zaidi ka Azimio wadhi konyo joma mine weche mag biashara magin go kaka wasewacho Azimio la kina mama manifesto wa. Wageno ni county apargi ma koro sani jofwambo ke luongo ni battleground gi. Gin county ma wan e kura milion 3.6 magin go ka. Wabiro yudo milion 2.5. Wageno kamano. To kimedo gi ema wan go ka. Omiyo wan wacho ni wan kura mwadhi ni kaka Azimio wan Kenya. Wabiro yombo round 1 to kendo wa project ni wabiro yombo gi 60%. King'iyo kuonde waduto te wasebedo kwa yombo. To kura ni ka Mombasa ka ne en kar mar jogo ombulu makanyo ne gisebedo gigocho ne migos Raila Amolo Odinga. To Raila Amolo Odinga manie ballot sani. Ang'o ma mono gigocho ne? Ka koro Tana River ka gisebedo gigocho ne Raila Amolo Odinga. To Raila Amolo Odinga no manie kura kendo. To wang' ni wakelo nyaka mama miluongo ni Martha Karua. Mabende joma mine luore kode kendo wacho ni wang' ni nafas mwabiro yudo kaka joma mine ok wayud ni wan mane cabinet secretary ka wayude malo kar jalup ker. Ang'o ma mono gi mondo go kura? An gi geno. To kendo kaka wan jo Azimio wan gi geno. Ni wang'ni onge ringo. Kata mana kuonde kaka Tana River bende ni wacho ni gin stronghold mar jo ODM. Koro wang'ni bende aneno ka en achiel kuom counties ma bende biro bedo gi piem. Tana River pok obedo stronghold aina mar jo ODM. Nikech king'iyo kata kura ma okalo kaka ne gigocho, ne gigocho ahinya ne ODM. Kendo wang'ni neno ka Ruto oketo governor kacha. Mano Hussein Dado bende aneno kanyo gore mapek. Yes, oketo kanyo. Koro tiende ni ingeni governor ka biro to biro gi MCA to biro gi members of parliament, senate kata ngato. Emomiyo mane majiwogi. To wang'iyo ni en agenda mane ma jo Tana River dwaro. En agenda mane ma jo Isiolo dwaro. En agenda mane ma jo Samburu, Mombasa, Nakuru dwaro. Agenda wa pek ne jogi. Emomiyo ineno ka oganda ka jo opinion poll golo opinion poll to wacho ni oganda mang'eny ahinya wacho ni sani koro 53%. Wacho ni wan kaka wang'iyo gini waburo miyo migosi Raila Amolo Odinga to gi Mikai Martha Karua. Erokamano ahinya. Nyakoro Ramogi jwang' par ni kopogre gi Fred Okango ma bende en jagoro mago mag weche mag siasa e duond bura mar KANU. Bende wantiere gi wendo machielo George Ayugi ma bende nyisa ni gisani bende osechopo achiel kachiel e studio magwa mantiere buore Nairobi. George Ayugi wuok e kweth mar UDA kata mana duond bura mar UDA ma bende nitiere kweth mar Kenya Kwanza. George Ayugi kinyalo mna winja yo makara mosi ni misawa county ma Kisumo ochiew nade. Thund wach okinyi makawuono oluoro counties 10 ma bende gisani koro oseyangore ni nitiere kod piem mapek. Akeni pachi kaluore gi counties gi debe dango kaka jal mawuok e kweth mar Kenya Kwanza. Erokamano ahinya. Erokamano kendo Kisumo wachiew maber. En dich makoro wantiere go sani nikech sama wuoyo kodi ni chama marwa miluongo ni United Democratic Alliance UDA motelne gi jalup ker mar piny madhi bedo ker mar piny tarik 10 dwe manyien. Wan waikore kata sani wantiere ground. Awinjo kosiepo wuoyo de wakili Okal to en osiepa kendo waseng'ere kod higni mathoth. En ni en ja diaspora onge ground, ok ochope ground. Onyalo wuoyo kowuoyo Nairobi kuno lakini kobiro e ground ka opogore. Yes, kendo wacho ni maber kabisa ni sani nitiere lokruok maduong' kuwuoyo e swing votes mantiere Kenya ka. Kikwano counties 10 mowachogo wabro chako kata gi Bungoma. King'iyo Bungoma was a stronghold mar ODM or NASA. Masani koro en Azimio. King'iyo kwachako wadhi kendo Western Province Kakamega mago ne strongholds mag ODM. Kwadhi kama koro Eastern wadhi the community miluongo ni the Kushites. Kamoting'o Hussein Dado ni jo Tana River, kamoting'o jo Isiolo, tuting'o jo Mandera. The Kushite community have made it clear. Kedi bro winjo kati thumbo matini giwero ni Dado ametosha, Ruto raisi wetu. Ntie thumba giwero masani is the talk of the, not only in Kenya but in East Africa. Awacho ni maber kabisa wan kaka jo ODM, wan kaka jo UDA.
waikore kabisa kendo wang'eyo maber ni wadwa lo gini chon. Kuwacho nulo chon nusekwalo ng'wech. To dong ng'wech to yini kwalo en gin tang'o mano mondo gikwalo ng'wech. Adwa wacho ni maber kabisa ODM was a strong party kane wadhi e yiero kane wadhi e yiero 2013 kata 2007 to sama wuoyo kodi ni ODM sani koro machunga kech e dho jaluo kisupo kama wuoyo kodi ni kata obed Siaya kata obed Migori gi Homa Bay sama wuoyo kodi ni lokruok nitiere yamo apaka mapek mantiere piny luo ka kendo onagi odagi kendo wacho mokoni wach moro ma ng'ato dwa kono gi ni 6 piece cha macho rumo sani jo wuok mokoni gidwaro puonjo jo ODM lesson gisebedo ka gibiro ka gisiema osipege gi jok maging'eyo ni mae makawo ka mae makawo ka mae makawo ka koro jaluo wang'o yawre jaluo chiew kendo agoero kamano ne onagi asebedo ka wuotho iye ka wasewuotho Kisumu wasewuotho Homa Bay wasewuotho Siaya to gi Migori. Mago duto Joja Yugi warito neno tok yiero mano bang' chieng' tarik 9 mano mar dwe mar 8 mar higani. Nitiere Bungoma ma bende kanyakla mar duoki chien Fred e higa mar 2017. Raila noyudo ombulu mathoth dwach ni kwan nyadiriyo maloyo kweth mar mano Uhuru Ruto mane kinde mabende nagitimo campaigns to Bungoma neno ka nitiere gi kwan mar ombulu mar 646,598 to bende kata mana kwang'yo kata mana gwenge mag Western kata mana Vihiga kuma Musalia Mudavadi wuoke maneno kata mana higa mar 2017 Raila noyombo gi kwan mar 1,079 malo kwan mana Uhuru Ruto yudo 1018. Magi bende biro lokre e yiero mawang'ne nikech waneno kata mana kweth mar Kenya Kwanza gin gi Musalia Mudavadi gin gi Wetangula. Kapok aduoko mano tadwa mana duoko siepa miluongo ni Joja Yugi Mbuta. Joja Yugi Mbuta wacho ni en ground ma intie onge. Nyiko Ramogi Ajwang' ma neno wa kawuono ong'eyo maler Kisumu, Siaya, Nyamira, Migori, Homa Bay, kuonde go duto te mago gwenge Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga dhi yudo kura kanyo mapek. Jo UDA onge nafas kata chiel e Luo Nyanza. Kata chiel e Greater Nyanza gionge go. Ayugi odhi e studio kanyo enogo mana mbaka. Koya kanyo to dhi madho che hotel kacha to duogo Nairobi gi ndege. Ruto sechulone mano onge wacho. Namba 2 wang'eyo maler ni gwenge machalo kaka Vihiga, Bungoma, Western go ne nitiere Raila Amolo Odinga noyudo kura mang'eny ahinya wang'eyo mano. To king'iyo Musalia Mudavadi magiwero ni onge kata mana MCA e gwengi. Musalia Mudavadi magiwero ni onge kata mana MP e gwengi kocha. Mana kaka mega gini kia ng'o kuonde ka kuonde. Mana mawuok e kweth mar Ford Kenya, duond bura mar Ford Kenya. Koro duond bura mar Ford Kenya to nigi ji Bungoma. To wan bende ok wasera ombulu ni wasero, wan gi agenda mwamiyo jogi. Gimomiyo wan gi geno ni wang'ni kuonde mag Western go wabro yudo kura mang'eny. En nikech agenda ma wan go. Jowa mwapiem godo ka gin ga agenda mopogore. Ginyiso ni bottom up, to bottom up no onge gima nie bottom kacha. Kigwaro chalo sano mantiere gi chiemo to gise chamo chiemo no to koro kigwaro ni tinema kondika kata ni made in China. Mane gima gitimo. Wan wakelo agenda mar joma mine, ojende, wakelo agenda mar gengo mibadhi, agenda mar joma mine, agenda mar pi, baba keanika, gin agenda mane. Mane gima disero kura e gwenge makoro waluongo ni battleground. To Ayugi wachonwa ni giikore. Giwachonwa ni gisebede ground. Giwachonwa ni gin giwuotho pile pile. To opinion poll to wacho ni Ruto odichieng' ka dichieng', saa ka saa, dakika dakika odok mana piny. Ang'o miyo odok mana piny? Odok piny nikech en agenda ne achiel. Agenda ne ogore gi president to gi Raila Amolo Odinga. Okous sera mar jopiny ma jopiny wacho ni in ang'o mikelo. Bottom up mosewero tino lokore wer. Emo miana dwa kona Yugi gi lange gi Ruto mosiepne. Ni ng'eyo kura mwadhi ni ma yie. To Azimio kato yie mar Noah. Ma yie mar Noah makoro oting'o Raila Amolo Odinga, oting'o Martha Karua, oting'o Gideon Moi,
oting'o Matiang'i gini, oting'o Migosi Peter Munya, oting'o jogi te. Mano tiene ni mano Kenya mzima. To gin ng'ama giting'o Mudavadi, giting'o Wetangula, Jiario. Mudavadi gi Wetangula ting'eni buy one to get one free. Aya, giting'o ng'ane. Kijana bwana moro ma ya Coast ni, ma Kilifi ni, be giting'o kanyo. Koro margi jata ok yie. Margi jata chalo mana gimoro mokete pi kanyo to dhi nimo. Wane momiyo koro kata ko wer ni winjo ko wer nano. Ambe anyalo wer ni. Anyako ni yieni no mar Noah. To kako ting'o jini. En odhi adhiya nyako go loka kocha. Nyako go loka. Koro ayugi gi UDA ne giwacho ni Kenya ka ne gise wiro rangi maraton. Macha ne nyise macha ni undercoat. Kawuono koro overcoat, coat mogik, ena blue. Emo mieno opinion poll oseketo Raila Amolo Odinga 53%. Adwa singo ni. Week mabiro, date mabiro gi, Raila Amolo Odinga dhi bedo 60%. To kwa dhiye kura, tarik 9, dwe mar 8, Raila Amolo Odinga president. Tarik 10 mowacho nacha, anabiro luonga yugi tamiye card mar invitation mondo mi wadhi waswe Raila Amolo Odinga. To kata mano kango weche mag kembe kata matimo nonro e pacho ka mano moriwo Tifa Infotrack gi mamoko bende nwonjo kata mana jalup jatend piny Kenya William Ruto ka seyo kembe makamago. Ka bende wacho ni kwan makamago ma bende wacho ni dibed ni golo gi achudhe mago kata. Igolo gi achudhe mnade. To en ndalo mane en malo nonro gi. To no mor kendo wacho ni magadier. To sama koro dok piny to ni koro iye wang. Iseneno kaka Ruto sani iye wang ma kata nyithindo goro go irani. Vijende matindo tindo gore go wacho ni ini wuoyo kanyo kaka ng'a. Iwuoyo kanyo kaka. Ruto wacho ni ichwang mare en kaluore gi ka Ruto wacho ni ichwang mare en kaluore gi ekonomi mar Kenya. Mondo onego ng'e ni jo Kenya wan jo Kenya iwa wang moinge. Wang'eyo ni chiemo onge, wang'eyo ni fuel onge, wang'eyo ni pesa onge, wang'eyo ni ji ok dhi skul, wang'eyo ni pek moyudo cha. To pek no konyruok ni kanye. Konyruok nitiere Azimio. Konyruok onge UDA kacha. Kendo ing'eni ayuwe giri wacho ga ni gini gima iluongo ni Kenya Kwanza. To king'iyo kaka Ruto campaign, be owacho gimoro amora ni Kenya Kwanza, en osiko ni UDA, Rigathi UDA, Ruto UDA. Mudavadi giri magi wacho ni biro miyo gi kura kia 70% kia from Western. Onge nikech gionge nafas kacha. En obiro yudo MP mokadeke dala gi kacha to mano rumo kamano. En watera koro dhi yweyo. Azimio la umoja king'iyo kata gazeti makawuono. Projections mwaseketo. Namba mwakelo party strategy mantiere Azimio. Dhi kelo members of parliament mopogore to mago jo Azimio duto te. To gin king'iyo projection gi en mana UDA. County apar mowacho gi. Wan gi geno. Kendo jo piny mawinjowa manenowa to wacho ni gin kamago battleground kara gin battleground mag Raila Amolo Odinga. Joja yuge winji kanyo ka ang'eni nitiere wach ma bende koro sani de ere winjo weche kata mana moko ma bende lieko ma bende Fred Okango osewacho winjo moko kanyo ni buy one get one free. De wacho na okaluore gi weche ma bende Fred Okango wacho ka. Pero kamano Okango en osiepa en gima timore ni Okango oge ground Okango dak Nairobi. Adwa wacho ni maber kabisa opinion poll mage wacho mage bedo sponsored kendo bedo manipulated gi the state. Tadwa nung'e maber kabisa nikech kura tibiro kwana kaka kuno obedo kibedo kikwanoga. Nuwinjo kama oluoro Migosi Raila Amolo Odinga oywak ochiwo ywakne ni yawa adwa dhi kambi maloso ballot boxes. Yawa kura osedonjo ni Uganda dhi donjo gi Bungoma kendo polling station 10,000 jaudo sepango ni mondo gidhi kura 200 mondo mano ochako gi 2 million. Adwa wacho ni maber kabisa UDA we are fully prepared. UDA wang'eri tombulu. ODM was a very popular party. ODM kiari tombulu giwe jo tich gi kech jomadhi madi tombulu ka ni kech to wabe kwa yudo thuolo to nyam konyo gi ngech gino wete wanyaka wamigi chiemo gi cham mago mage mosebe gi kech amuduog bangi. So the process will have to continue kenda wacho ni maber kabisa ni Okanga winjo ko wacho wach moro ni kiari moluor mogik William Samoei Arap Ruto the deputy president ni tinde ye wang kata mana gi nyithinde rally kata Yesu yena wa kanisa mochwado ji chieng moro achiel to Ruto nyaka ye wanga wange to neno kendo winjo gik matimore rally to jakom yok nya wang nikech kata me rally no nindo koro kia gik matimore emo miyo Okanga chiew ng'ati nikech piny osedhi kendo osekawo kore kineno ka in ng'ama rieko ka gisebedo siasa ne intiere third way the alliance kod ekuro gini
mane giriembi donge to gimobere giriembi bigore giriembi you don't believe what is there. Wan waikore kendo wadwa yom Raila langa godiochieng ebe no sawacho ni wadhi boycott election ko ero boycott election wan ok obadhowa gima wang'e maber mar sirikal tarik kwasetimo yiero tarik 9 tarik 10 waseng'e ni ng'ama oyombo en ng'a to William Samoei Arap biyombo and this one take my word anan wuod luo monyuol e piny luo modak e Nyalenda Kasagam monyombo e Kasagam ka ang'eyo kendo awacho ni kabisa Ruto is the 5th president of the Republic of Kenya. Kenda go erokamano kich kata kango gidhi go biro irwa. Kata sadi kija wuoyo e TV kama to gibe wacho ni wuo parowa. Kata wuo paro ni wakili. Nyama rie kendo it material kabisa. And you don't belong there. ODM en mag jok mose outlive their usefulness. Jodogo moti baonge king'iyo Noah Wekesa, king'iyo Raila Odinga, king'iyo Buru Odinga, gin jok ma 70 plus kadhi nyime. To UDA is a party of the future. My party makidhi office ibiro ka vijende ma jogni 17, ma jogni 18, new graduates from the university all over are the one in charge. Koro wan gi mor kendo sani wawer ma osana wayudo tarik 9. Injo ka jomoko ywak kendo ikono wadhi weyo kwadhi go ombulu kati tamori adwa wacho ne joluo kendo wacho joluo wichach maber kabisa kik ng'ato wuondu ni itamri dhi go ombulu no wuondwa 2018 ya mokoro ni revolt ni mbokwago ombulu maji ower makinyo dinre mandito kote mana kuno moko yako go ombulu to sirikal tiloso alosa so mawuoyo kodi ni MCA mochungi ODM MCA mochungi UDA Kisumo ka women rep kaka Ruth Odinga mochungi gi ODM women rep Philbona Yugi mochungi UDA ilo ka Ruth Odinga sani ok nindi chone gi kawo certificate to sani ko sani bayo kata mana gi Uganda ka obaye to ene grao nikech mama Philbona UDA miyo gi tich matek kidhi gidene Siaya Pamela miyo gi tich matek kichaki dhi gidene ni Homabay Mama Sharon miyo gi tich matek kichaki dhi Migori all over sani e piny muka lokruok biro onagi wachie uru jakom wasemiyo support moromo sani ende koro dhi yue jodala wa kitemo ni wadhi Kanan igri 56 Kanan kidho ndege kadi dhi Kanan kidhi Kanan penya ne wakili en 3.5 hours tichopo to in marwa moketwa keta mani ji en ng'wech ma ji dhi Kanan ine wi treadmill in same sport kami dhi etunge ana wacho na gene Kanan ya pano kadho chon kabisa to wae uru wane adier nikech Uhuru Kenyatta wuondo Raila okay Kenyatta ni support Raila to jogi tenya ka ero kama na Georgia Yugi kata mana wach moro mabende nego bed kata ni watu wake mabende iselieko kanyo kaluore gi weche mag joma dwa chopo goyo ombulu gi mok dwa chopo goyo ombulu ogai mar ODM mabende jating dai mar Azimio la Umoja no biro komo oyango ni wach mabende na oneno ka bende ondegi jofwambo ni boycott mag elections noko wacho ni ok odwa mar mondo mi kik odhi ochop kacha mana Fred Okango bende kinyalo mana ler mar mondo mi wanyis kama na jopiny mana dier ero kama na eno kum kel wacho no ingene Ayugi osiepa mana kako wacho cha tapani noko winjo gima ker because Raila Odinga no wacho wan kaka jo Azimio noko wacho no bro boycott election gimane wa wacho no wacho ni IEBC mochungne weche kura nyaka ket complementary register miluongo ni manual other than gima gikelo ma iluongo ni electronic voter register nikech mane gima chik wacho namba 2 no wacho ni wan jo UDA gi nikech onge gimone Kenya kwanza kata kinyo ka yugi wuoyo ana wacho Azimio ento wacho ma UDA onge onge kuma gibro yude kura gibro yudo kura kuone matin to kuone matin go ok nyal keto gi bed president oginyayo gima yugi wacho ni tarik 9 Ruto bro ket president no anta bro nyise mondo ng'e kura igoyo gi oganda jogo ombulu to king'iyo numbers wacho ni Ruto onge numbers ing'eyo kata king'iyo kaka gidhi rally Moses Kuria wuon no wacho mabende en ng'ama ting'o ne Ruto bag no wacho ni en gin ging'eyo ni giting'o ga ji buses to gitere e rally ground koro numbers mineno ka makamana mag mokel gi buses namba 2
Ayugi wacho ni gisemiyo Raila Amolo Odinga kura igni mang'eny. Ni wang'ni ni kata kanan tidhi gi seche adek. Abiro nyisa Ayugi ni mondo ng'e. Kidwaro loch to en nyaka ibed ng'ama nigi sinani. Itemo ndalo duto ka duto te to sani ko Raila Amolo Odinga en janono mosetegno. Ong'eyo gima Kenya dwaro. En emomiyo waluonge ni baba. Baba tiende ni ochung' ne oganda duto te. Ong'eyo kata Ayugi ni en mana babo Ayugi. Ong'eyo ni Ayugi kochiew gokinyi biro dwaro ang'o. Ong'eyo ni Azimio la Vijana biro miyo Ayugi ang'o. Ong'eyo ni Azimio la Jitihad biro miyo Ayugi ang'o. To ng'at gi cha to en kisran. Iwinjo ka sani wacho ni koro ni Uhuru Kenyatta wuondo Raila. To kane weche odhi matek Kenya ka koro waya election mar 2017 weche okethore. To migosi Raila Amolo Odinga odhi omosoro gi Uhuru Kenyatta. To wacho ni wang'eyo kumwae. Wang'eyo kumwadhiye. To kumwadhiye bor moingo kumwae. Ang'o mamonwa mondo wati kanyakla. Gine manochwanya Ayugi gine makoro giwuok oko. Ni koro ni babau okelo mama machielo ni koro wuok dalau. Mano be wi ber. Mano wi rach. Ayugi giri joma nyaka ber koro ong'e ni weche oselokore. To wacho ni kuro osedhi. Kura pok odhi. Ni piny osedhi okawo kore. Piny pok okawo kore. To ka piny okawo kore. Piny osekawo kore gi Raila Amolo Odinga. Nikech opinion poll ma bende jogo mbule mawacho ni wan kwachiew gokinyi tarik 9 to wabiro miyo Raila Amolo Odinga kura. To otie kamano. Wacho ni ang'o momiyo wamiyo Raila Amolo Odinga kura? Wamiyo Raila Amolo Odinga kura nikech Raila Amolo kura nigi Azimio la agenda. Raila Amolo Odinga nigi jo piny. E Azimio nitiere party madhi ma 25. E UDA nitie party en party chino UDA. En ratong. Unity ni kanye. Ka ng'ato okwero Ruto gimoro amora to iye wang'. Ka ng'ato kone watim kama to iye wang'. Koro gima nyaka wang'e ni kwadhie kurani Azimio la Umoja oseketo chenro makende mabiro miyo wani e county aparka wabiro yudo kure moingo milion 2.6. Nikech kuondego wambende waketo jo chung' makanyo mabende nigi nafas mar yombo e kombego. Mogik Ayugi owacho kanyo ni gibiro konyowa. Ni wan wabiro wuoyo kodgi koro ka giseloto biro konyowa. Abiro nyisi kata gotieno ma koro piny oru kawuono. Ayugi giregi ema wacho ni yawa wan waneno kambe namba wa ok bibedo maber ahinya. Ere kaka watim Ayugi gi lange gipango mondo gimosre gi Raila bang' election ni. Mane gima gipango. Wan wawacho ni wang' wanyiso gi onge nusu mkate. Gini wakawo ratiro aching tarik 9 waswa in Ayugi ka dwaro tich wabiro miye tich. Bende naneno kata mnako gai mar ODM nacho ni en oseyangore ni kapo nono ni ibiro yombe bang' yiero obiro yieno. Obiro yieno yombe. Ni bende Ruto bende biro yie mane penjo mabende no penjo. Penjo no negi penj Ayugi nikech Ayugi e jatend Ruto. Wan ng'at Ruto. Wan to wacho ni kadipo mabe ok bi nyalore ni Ruto yombo wa aching kendo maler mwaneno to wabiro yie. To bende onego wacha yanga ni kwa yombe kaka wadhi yombe saa 2 gokinyi ni. Nikech gini sani okoro ni ok ni be wabiro yombe kusok bo yombe. Eni wabiro yombe saa adi. Koro wacho ni wabiro yombe saa 6 gokinyi, godiechieng, wabiro yombe saa 2 gokinyi, wabiro yombe saa 12 gokinyi. Wan wang'eyo ni saa adi mwadwa dhi yombe e first round mondo mi wakoni ni concede. To kose concede wanyiso ni imbe ng'aja Kenya okin ng'ama rach ahinya. In koro support bana government irit chieng' moro ibiro chung' kendo. Mano gima Ayugi ong'eyo maler ahinya. Ok nokia. Koro kowacho ni ni wan waseikore wan gi kura ka onge kura ma Ayugi gi UDA nigo. To kinjo kaka Ayugi wacho en wacho ni UDA. Joma gichungo UDA e gwenge mag Raila Amolo Odinga. UDA nikech par ni William Ruto chung' gi duond bura mar UDA kopogre gi emomiyo akwere. Onge wacho weche mag Bungoma onge UDA. Onge wacho weche mag Kakamega nitie onge UDA. Onge wacho weche mag Trans Nzoia ni UDA. Kuno UDA onge. UDA nitie mana gweng' Ruto ka. Koro ka ni UDA to wanto wanazimio to wan gi 25 more than 25 parties. Ere ka gibiro yombo to 25 gite ose mobilize voters ma wuok oko te. Mano tiende ni voter turnout dhi bedo malo, jogo ombulu makanyo dhi bedo malo. Gin namba gi ni kanye. Mane gima penjogi. To king'e opinion poll be project niya namba gi mag Raila dhi malo magi gi dhi piny. To giwacho ni opinion poll go bedo sponsored. In this sponsor Tifa
sponsor Star, sponsor Standard, sponsor Royal Media, sponsor Infotrack. Okinyal. To kango kata mana kanyo okane kage dhi piny ahinya nikech kata mana nonro mano yang machiegni gi Infotrack. Koro kapono no oket kata mana yiero odiochieng' ma kawuono. Infotrack wacho ni sani kapono oket yiero kata mana kendo odiochieng' ma kawuono. Raila Odinga biro yomo gi kwan atamalo 43. Ilwe machiegni gi William Ruto gi kwan atamalo 37. Mabende gisani koro wachre ni oyombo mana Ruto gi kwan atamalo 6 kende. Emo mi apenji. Ya ng'iane kuma Raila Amolo Odinga yae. Nen 21%. Kawuono en 43%. To king'iyo kata gwenge momoko oyombo Ruto gi 6 points. Tiende ni en namba ne dhi malo. Ang'o makelo namba Raila Amolo Odinga malo? Agenda ma en go, jalupne, choice mar jalupne, kaka oganda winje, kuonde modhiye. Wan sani wawacho ni wabiro timo rally abich odiochieng' e ndalo 22. Rally gi ang'o mwadhi wacho? Wakwayo kendo wasero kura from jopiny. Wakono ni wang'eyo ni ntiere weche matek. Cost of living ni malo. Wang'eyo ni rowere onge tich. Wang'eyo ni ntiere weche mag mibadhi. Mabende Ruto wuono ni e sirikal masani ose chandro gi weche mag mibadhi. Onge gimoro manyien ma Ruto gi lange biro nyiso wa ma mondo wawinji manotame timo igni 9 mosekalo kata igni 10 mokalo makoro biro timo igni 5 mabiro. Okonyal. Wan wadwaro Azimio la Umoja One Kenya. Moses singonwa ni en gi agenda 10 mabiro ng'iyo ng'ato ka ng'ato. To agenda 10 gi ere kaka wadhi kelo gi? Nyaka wakel gi koriwore kowuok from party opogore. KANU ni kacha, Wiper ni kacha, Jubilee ni kacha, ODM ni kacha, KUP ni kacha, UDM ni kacha. Gigi duto te. Tiene ni jo Kenya koro no wuok oko te. Mowacho ni wang' ni to wakelo ng'ato mabende history ne nyiso wa niya osegore ne piny, osechandore ne piny, oseikore mar terowa Kanan ma yugi wacho cha. Oken seche adek. Osebedo ndalo mang'eny kata jo Misri jo Gine ne wacho ni kane gidhi Kanan no kawo gi ndalo igni 40. Ok ndala seche adek mang'ane wacho ni to pimo kanyo ni Yesu be nodhi ochwado jomoko kane ige kanisa. Yesu no chwado joma ne uso mane ketho hekalu mar nini mar Nyasaye. To Ruto ento jomoko kwero riembe radika gin gitimango. Nikech okwere ni bottom up onge. Okwere ni we wuondowa. Kor mane miyo ye wang'. Raila onge ng'ama osekwero ni we wuondowa. Gik ma Raila wacho ka gin adieri te. Hero kama na ija. Joja yugi benda geni kweth mar Raila obedo. Angeni kweth mar Kenya Kwanza gisani bende pod udhi nyime gi kisera mar ombulu. Jumani nuntiere imbo mar piny Kenya odiochieng' manyoro kweth mar Kenya Kwanza nogoyo tach e gwenge mag Migori kanyakla gi Nyamira ka pod medo gido gwenge mag Imbo gi Nyanza. Weche bende osebedo ka wachre weche mathoth kata kawuono odiochieng' ma kawuono kata mana kwana neno oboke mar Daily Nation. Jochung' mabende osebed kata mana kiketo Kenya Kwanza kata mana kwang'iyo e ratil ahinya modok korka jochung' mag od bura no ka Kenya Kwanza okram na Kenya Kwanza duond bura mar UDA mabende nitiere kweth mar Kenya Kwanza elemo mar jochung' mag malaro kombo od bura gin 261 kipimo gi ODM nitiere gi 181 Jubilee naneno kanyo ka nitiere gi 188 jochung' mabende no ka bende uketo ka mana kinyalo loso. George Ayugi akeka tamna kiwinjo yo makare mos wasebedo kata mna kwa gwenyore para akeka tamna kiwinjo yo makare gisani. Ero kamano awinji maber kora Ayudi. Adwa wacho kapoka adaduoko wach miwacho na adwa nyiso owadwa wakili so you are aware that the same Jacob miwacho ni went to vote to stop the manual register and it's on record. Sani koro dwa manual register. Wan wayie miya gimoro amora. Biro dwaro mondo oburo wadi obed chairman mar IBC wayie nikech wang'e gima wan. Tadwa wacho ni kendo kodi maber kabisa wakili one e ground. Ibed nyamonye, ibed usenge, ibed miurube, ibed yamo apaka moro kudho. Olang mora winjo kaluongo wa, olang mora winjo kaluongo wa, olang mora winjo kaluongo wa.
yamo kudho mar UDA ni bro yweyo tete awacho ni kata mana Raila Odinga sani ngima ni tim handshake gi William Ruto nikech sirikal oselosi joluo wa yaw wang'wa wasetemo gi jakom yawa higni 50 to koro ng'eny wakoni jakom misetimo mitimoni to ber lakini sani wamany remo maler manyalo kadho gi joluo ang'owa lokacha nikech yawa kara dobe nyaka karang'o kara jo Israel loka higni 40 to wan maro ni 56 yawa koro keto ni jidhi kana kanyo chopo kana no chopo kende gi nyare to gi Junet makado rengo ywak kabisa kendo wawacho ni jakom mondo chiew ong'e adier nikech ng'ama ketho party mar ODM en gin Junet gini gidhi giriembo nego gini mecha miyo Raila ogwire no buongo maber mar ringo party gin joma tiyo kendo gin emission kotieko to biro koso yombi jakom kata Junet no kuchako ne kedo Migori ka ko chako ringo dok dala gi kocha joluo wa yauru pachwa kik wakauru ng'ato ni wagolo ng'ato ukaf mado ni ko dwaro ni en secretary modwaro ni control makana badi gini ka oriembo ke dhano ke ko dware ka kortimo jakombe gise dino wange jakom sani badi do naneno ka no chiune nomination jakom na ng'eyo ka wantiere ODM ko chako ODM gi nane ndolo haya Otieno Kajwang William Ruto Odinga is not the same jakom wantiere godo awinjo ka wakili wuoyo wakili unu kanu uno oketo candidate sani mukete Kenya kae 625 Gideon Moi bodo ojuda na kora machiedha lagi okonyal yudo ora akiano wacho nang'o kudhi mbi kwan mage nikech kwan go onge wawacho gik mantiere ana sebete siasa sani koro di 24 tang'eyo kenda neno kenda jano ga mbele kenda wacho ni maber kabisa ni Migosi William Samoei Arap Ruto sani katiti mana meuru bei kacha idhi custom Jack baby school bilo ngoni kumoni yelo ka all over we want to town Kisumu kama wuoyo kodi ni ye chuni town yelo ka all over in posters mag William Ruto kamora mora yelo ka geche mag ngogire ketu mana piche William Ruto undra indundi kara odhi do kura kumi kada la kaya pinyi ruka maonge kura karodhi yodo kanye ouru awacho kedani woka besa nikech ouru wuodo jakom ing'eyo ni gimana iketo ne iwacho niya ebe jowa mawuok e Central ne ng'acha en ng'ama rach makigone kata uru ko joji polling station that day mono ka picha baba nika picha Ruto nika to picha wa Jakoya nika to kodwa Ruto odhi miwa Jakoya nikech wang'ani ko baba robro to jodala wa ya uru pachwa oge ko sani president Montiere go nyalo wacho nwa ni wa go uru Raila kura to ng'e ka piny garamo ingo jo piny chumbi odhi malo chumbi pok no medga nyaka ni wala nang'e chumbi 50 tishu sani siling 40 nenga siling adiwa to koro medruok makamano iseyo Uhuru kosi seyo Ruto kosi seyo Raila Ayugi medruok mag nengo ngima kaluwore gi ni seyo ng'a iseyo ng'a kaluwore gi medruok mag nengo ngima biwinjo baba has got a good points kendo nyabedo president to chalo ng'ama oluokore kanyo to kidwoka ng'ama omiyo baba oting'o baden maduong' kabisa e ng'eye kae en Uhuru Kenyatta sani king'iyo Kisumbwa kae jopiny ywak port nyolos kae port nyolore ni kwik matimre e port kanyo ni sukari wabedo di package e port kanyo kendo loro budin ma jolik ma gulmam waya uru pachwa ji ariyo emoloso pesa Kisumu ka family mar gavana Nyang' Yong'o to gi Raila Odinga japiny mawuotho street kae onge pesa jowachandore waya uru pachwa tagiso onagi duto kowuok e milambo mar piny luoka ni wuoguru oko tarik 9 mondo yier William Samoei Arap Ruto my future mara UDA is the future for the local community wasatemo gi ODM sani no kanya sauti mono mare ni the first two contenders Raila Odinga to William Ruto the Nalos community to magi gino wete magi gino wete mano wuogo kanyo wuogo do Sudan iwinjo koro the best option mantiego do Ruto ni ose support Raila moter nyaka Hague mobedo tried at the Hague for so many years I was with him at the Hague katingo richo majodua kone ya Ruto was not directly involved in this nikech no kochung'en iwinjo to no chungi jakom man kane lweny nitiere no jolango golo chiemo kore cha kelo mami wa koni samedi lweny nyaka ng'e jirandi okite ringi jirandi ban jolango magi owete wa montiere godo
onagi ero kama na inya yugi Fred okanga injo kramna ka yugi wacho kacha ni jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta owuondo Raila Odinga injo kanyamna ko wacho ne kapo nono ni jatend piny Kenya dhie debe kacha to boro tiko wajakoya po nono ni ko winjreki to mano kramna ka to okang machalo na nikech kramna kinde mose kalo juma ne kende nwaneno kramna ka Uhuru timo campaign ne mano Raila Odinga bende wang'e en jakom mar kweth mar Azimio la Umoja ne chairman mar council iwinjo negi chako ni Raila iwuondo gidhi mbele giwacho ni Uhuru bro loko pache gidhi mbele giwacho ni Uhuru dhi drop Raila gidhi mbele giwacho ni Uhuru koro bro endorse Ruto mago nokotimore Uhuru osebedo consistent gidongero wacho ni en ng'ama gimo wacho cha emotimo pile nyaka koro ni nyoro Uhuru wacho ni gone Uhuru Raila Amolo Odinga kura nango nikech an ka ng'iyo taneno ka jaduong' ni konyo Kenya kendo en nobiro okonya kane Ruto ringo en koro no dhi campaign oweya ka koro weche kako vido biro mumuojo piny mangima umuojo Kenya Ruto ne onge Raila Odinga emo konyo Uhuru Kenyatta to ayugi onego ng'e ni Uhuru Muigai Kenyatta en president to jalupne en ng'a jalupne en William Samoei Ruto nyaka Samoei Weni kadi po nono hawi marach gimoro timore to Ruto no ema bedo president sani ka gimoro timore sani ang'o momiyo ayugi wacho no to wuondo jopiny ni gik mosetimore maricho duto gi mabe Raila do bedo president koro kubet nikech koro Uhuru endose nikech Uhuru government ne nigi challenges mag cost of living ang'o momiyo wacho kamano to en jalup Uhuru to en ng'awa en Ruto ka Uhuru dhi dala to no se wacho kendo jopiny bose yango ni gidhi gi Ruto nikech gisetiyo kanyakla to challenges ka be mek gite Ruto ok nyal chiew gokinyi ni to wacho nwa ni ka oger ndara wan mwagero ni gini wagero ka ber to mek gi ni to karach to mag Uhuru gi Raila ayugi koro ada kweri miriaso ma uketo wago gi propaganda ma pile ogik makoro rumo tarik 9 wakiko gi oko to yamo miwinjo ni fudho mowacho no yamo no to nitie ten yamo mar yellow fever mar riembo yellow fever riembo dhi kocha koro wadwa riembo gi yellow fever no te to kwa donjo to koro blue fever mar royal makoro Raila Amolo Odinga donjo State House to kata yugi miwacho ni en wuod Raila Amolo Odinga ayugi mineno ni Raila Amolo Odinga ohere malich ong'e nikech osetiyo gi Raila Amolo Odinga to kosa yugi be wuondo wani entiere idie ko chopedebe ayugi gotieno en Azimio godichieng to Ruto ayugi ni ema koro kose donjo to wakelo machiegni nikech ong'e tich en mobilizer en osiepna wabiro tiyo kode maber to sani oganda lu koro nyaka wang'e onge oganda lu moro amora ma bende nyalo wacho ni Raila Amolo Odinga pok ochandore ma bende nyalo wacho ni freedom of expression makoro wacho kane TV kani Raila Amolo Odinga okokelo ma bende nyalo wacho ni kane piny dhi oko makoro weche okethore Kenya ka makoro Raila Odinga osebedo sworn in kuro osekethore to Raila Amolo Odinga odhi omosore gi Uhuru to wacho ni an ok ochuno nyaka bed president we wamosre mondo wang'e kumwae to wang'i wapang kumwadhiye Ruto kano winjo mano to kirore okoringo iyo wang sani ich wang ne moseterwago nyaka ka ng'ato nyalo pamo president ka ng'ato nyalo pamo cabinet minister no pamo no lika no dwa pamo no wacho ni en no nyalo pamo ing'eni kiwacho kilieko chik wacho ni attempt sami wacho ni anyalo tiyan ni in gi uwezo mar timo gino koro ichalo ng'ama timo in gi dwaro lakini nokotimo paro no ema rach mogik olo itim to kik ibed gi paro mane kaka chik wacho to sani endi mane ng'ama koro ayugi wero no e TV Ramogi ka oganda lu winjo ni mane ng'ama yero bedo president kuponono ni uyiero japamji ibiro pam lembu pep ayugi gi UDA ujomwa luoro kendo kisungu wacho ni unwadhi competitors wang'eyo ni udwa bedo e komni to sa upodi sama sani gini en igni mang'eny dwaro igni Raila wuotho safari ni maber mos to wang'ni koro Nyasaye osekonye to wang'ni ok en Raila madwa bedo president jopiny emonyiso Raila ni wan wang'eyi waseng'iyo safari ni waseng'iyo kaka ibiro
to wageno ni wang' ni to in gi nafas maduong' mar bedo president. Koro en jo Uganda madwa Raila bedo president. Ruto dwa bedo president. To dwa bedo president gi thuon. President ok dibed gi thuon. Onge thuoni ka. Kenya ka kura isero. Ichalo ng'amoro gi nyako to ing'iewne chips gi soda Fanta madiaba maduong'. Kiny ing'iewne gweno. Ruche ing'iewne wuoche. Ing'iewne nanga. To ni Ruto biro ni leta iyo kuja hapa. Ok nyalre. Seruru kura yugi. Kura en nyako, isero mos, itero data ang'o, to un kubiro kani kuru dwa gowa gapat, ok ubunyalo ma. Ero kama na bende no kasa bende dhina mapio kango gi ayugi, ko kamano bende nitiere wach moro mabende adwaro ni mondo walose. Nonro mabende osebed kana mna kitimo gi kembe matimo nonro. Nitiere group moro ka, madhongere wacho ni gin undecided voters, mago jolut ombulu makiakra ni gone ng'a kura. Kaluwore gi nonro mabende notim gi Infotrack, wacho ni gwenge mag Masawa, Mount Kenya, otelo gi kwan mag undecided voters gi kwan atamalo 21. Rang'iny mar namba 2 wantiere gi gwenge mag Nyanza, mabende kwan mag undecided voters nitiere kwan atamalo 14. Wantiere gi North Rift kwan atamalo 13. Wantiere gi Imbo mar piny Kenya kwan atamalo 12. Bura Nairobi ka kwan atamalo 11. Gwenge mamoko tocho ni gin kwan atamalo 9 mag undecided voters. Jolut ombulu mabende pok oyango ni gin giket ombulu irng'a. Ndalo bende medo kayo, ndalo medo sudo. Wado mana gi jumbe adek kende twadhi e yiero maduong' mabiro. Kwan mag undecided voters gi ayugi. Diwach nango kaluwore gi pachi gi kinde modong' mabende pod kisera mag ombulu dhi nyime. Mokwongo ineno ka kwan mag undecided voters go thothgi gin jo mawuok Mount Kenya. To king'iyo Mount Kenya, mana kaka nawacho ni gin jok ma kane onyuol nyathi dongo to ikonogi ni hii familia ya Odinga ni mbaya, ni mchawi. Koro gidongo ka ng'eni magi jojuogi. Koro joma ne wacho negi ni magi jojuogi, chakizo ni magi koro joma ber. Kadwa gore Nyasaye erokamano. Nyasache Elija kuom timo hono mare. Ni Nyasaye rotimo hono mare ma William Samoei Arap Ruto, mana minister mar agriculture, minister mar higher education, mana assistant minister of the office of the president. Nyasaye otimo hono mare mobedo ang'owa, mobedo deputy president. Ne sani kore kwa ng'e adier ni kara Kenya ni niga giwegi. Nikech wasebedo ka iyudo ka Kenyatta ochung' to Jaramogi ochung'. Tiyudo ka Raila ochung' to giketo kendo another Moi ochung'. Kara piny ni en mag dynasty. Nyathi baba gi nyena na japur e Nandi ka. Kijana ma wuon nyena japur Nandi ka. Magi be ne uso mana chak. Koro wuok ochung' dwaro kom ni mino ka giduogo gi tegi riwo lwetgi. Gikoni ma to nyathi ng'awa kanye. Bang'a noyawo wang'wa kaka wan jo Kenya, mino ka kuonde moko wantiere gi lor, nitiere gi jomoko pok decide to kara kura wadhi go kanye. Nikech ng'ani nokome ni ng'ani jajuok. Koro omiyo ombulu. Kara ng'at mobiro ni en ng'awa mikoro ni koro wami ng'acho ombulu to ng'ani gitiyo godo. Mo yiso ni mara 10, mari 10. To nikechi ok en dynasty. Nikechi gikia wuon mare. Nikechi gikia history mare. To manyiso ni ndalo 24 modongi bende ubro gido kwan mag jok ma bende kia kata ne oluto ombulu kanye gi ndalo 24 modonge. Bendo nyalo neno kana mna un kaka kweth mar Kenya Kwanza unyalo gidogi. Kenya Kwanza is going all over the Republic of Kenya. Ero kama na inya Fredo Kango. Kenya Kwanza is going all over the Republic of Kenya. Kendo wapogore nitiere jok man stationary kaka wan obedo stations ani koro kanye Nyanza. Mama Mbota Osoro mama Nyamira Obado Eliud dhano wachokore watu kanyo watu Nyanza. Tifa bende neno kata mana kotimo kata mana nonro e gwenge mag Nyanza hinya gwenge mag Kisii gi mamoko. Koko kamano kang'ano ka sabende mayo mape. Ayuga biro ni kaduogo kuomi ka wuok bang'o kango. Abiro ni mar mondo mi wapachi mogi kaluwore gi thuondo wacho mar okinyi makawuono. Koko kamano Fredo Kango kaluwore gi kwan mag undecided voters. Gi wachango aneno ka Masawa mar piny Kenya Nyanza nitiere Western mabende pod nitiere kwan makamagi. Nairobi bende nitiere kwan makamagi. Koro king'iyo Nairobi Raila Amolo Odinga yombogi gi 50%. King'iyo undecided nitiere Central Kenya. Nikech Central Kenya wang'ni ok ochungo president. Koro nitiere jomoko macho ni wan koro ka ok ochungo president to onge ng'ama wagocho mabiro paro bang'e. To kuonde magi wacho ni stronghold gi. King'iyo
North Rift, kuma Ruto nitiere gi stronghold. Kuno kendo bende ni undecided. Koro kingi undecided gi te. Most of them gin gi amana kuonde UDA. Emomiyo wan koro wadhi ir joko. Nyiso gi niya, wang'eyo un jo undecided, un jo Uganda kendo uchandoru mana kaka wan. To wang'eyo ni uparoru ni ng'ama ubiro gochone. Ng'ama wadwano mondo ugochne man gi agenda maler ma clear en Raila Amolo Odinga. Kuonde wadhi dhi duto te. Adwa ni ng'i wigi ariyo mabiro ni. Namba mar undecided dhi dok piny. E gwenge ka gwenge mosebedo project dhi dok piny. Tiende ni ka ji dhie kura nitie wave mabiro ma ji jawo an kar mondo kik ago kura wagone ng'ama ng'eyo ni kucha ok dhi lal. To giwacho ni ng'ama kucha ok dhi lal en ng'a? En Raila Amolo Odinga nikech en moyombo. Mogik, wacho ne Ayugi ni mayie. Yieni oting'o Martha, oting'o Raila Odinga gilange, oting'o Gideon Moi gilange, oting'o Kalonzo Wuod Musyoka gilange, oting'o ji duto te. En yie marauma. Ok ginyal geng'o yieni. Onego koro ging'e ni weche osechopo kuma koro weche tek. To piny ka giwacho ni osekawo kore, kara piny osekawo kore Raila Amolo Odinga. Emomiyo wan wawero negiga, yendo ye marauma, ye kalo, ye oting'o Amolo, ye koro dhiyo, ye kalo, ye oting'o Musyoka, ye oting'o Gideon. Jo UDA mantiere Nyanza, makoro sani Ayugi nokelo terore gi pesa koro mobilize. Ng'injo ko wacho kene ni en nomiye pesa koro mobilize gin go soro. Wan wakono ni kauru pesa go te dhi ung'iew chumbi ma Ayugi wacho no, kauru pesa ung'iew sukari, to tarik 9 kura Raila Amolo Odinga. Ero kamana nya Fredo Kango. Ayugi an kuomi mar mondo mimi wapachi mogik. Thuondo wach mabende wantiere godo doche makawuono. Nen kaluore gi piem matek, ahinya mabende nitiere koro e counties 10. Wach ni mogik kaluore gi thuondo wach makama de bedango mana e bwo dakika. Adwa kwayo onagi duto te jokanyanam. Mokwongo ung'e kaka ng'wech mwaseringo ng'wech mok yot kendo jaluo tek nikech oseketnwa gi geno en lemb geno. Takwayo onagi ni ochopo sama koro kowuok Nyandwat nyaka Miuru piny luo te beduru mondo ung'i anena ni tadiera siasa mwagoni agoni wero kamano nikech sani nwamua ni ODM to koro is a past tense. Even in Luo community ODM dhi bedo ka PNU manyicho wan godo ka wadhi e yiero 2007. ODM is now it has outlived its usefulness. Onagi en ywak mara ni sani Ruto dhi loso sirikal to bedo na malit kabisa nikech koloso sirikal to wambe onge joma kombe mwabiro godo. To koro ka wakony jowa bedo matek. Wawuog guru woko wabedu ka jire ne wamoko kaka jo Kisii, jo Lang'o. Wakeru tong'e adita achiel. Wakeuru kata obedo mana Wiper kocha. Miuru ja Wiper mochungo kama kura. Obed UDA ng'iuru personality mar ng'ama udhi yiero. Kik ung'iuru ni Machunga de mosethiro waka. Kung'iyo Homa Bay kata mana osuptal olor nikech yath onge, timo ng'adi nikech ODM. Sani to kelbo ng'ato ni wanga maboting'o wadi yo chako dhiko kadi. Dhigo Homa Bay kocha. Ing'eni wan odagi wang'e ni konyuomi kamoro ng'ama nyako to idhi kendi ok idhi gang'o idhi go wadu. Ochako dhi kacha. Ochako dhi thiro Homa Bay. Wachieuru wauru mondo yawre. Mondo waketu aerial barwa oko. Wang'e ni Ruto dhi loso sirikal. To Ruto ni en achiel kuom makedo chung' kodwa. Sama wako lweny gi libamba. To jogi ni kelwa chiemo kendo rito maber kendo tere hegi nikech wan an. It's time to pay back now onagi. Wawuoguru oko. Wakodi Jakom. Wagodi hilo kama nisetiyo. Kendo kadho kodwa na kama kidi kabichopo kodwa no. Ero kama naina. William Samoei Arap Ruto. Ero kama naina. Piny manyien piny luo ka. Ero kama naina George Ayugi. Fredo Kangan kuomi wachi ni mogik e bwo dakika achiel. Wach na mogik en ni wadhi e kura jokanyanam ma ok en lweny. En asero kura kisera maler wadhi maber wakwayo mos wakwakasirika kaka joka igi wanka idhi mos ok gwedri gi ji. Wadwaro mondo bang' kurani Kenya dong kaka en. Kenya dhi mbele. Weche ma dongo machando weche tije rowere, weche joma mine, weche pi, weche hospital, mago duto te Azimio la Umoja wan Kenya biro loso. Koro wan gi geno kendo wasingo ne oganda duto te ma Kenya ni Raila Amolo Odinga kawa yiere tarik 9 dwe mar 8 ndalo 24 mabiro gi wabiro bedo gi Kenya mokwe, wabiro bedo gi Kenya mantie gi pi, Kenya mantie gi baba care, Kenya mantie gi Azimio la kina mama, Kenya ma wabiro geng'o mibadhi makoro kelnwa gi jok ma rangi maratong' ni. Mano e singo mwasingo ne jopiny duto te. Wuoguru woko kar langu te. To joko nagi duto te.
aeuru akika wang'ni osechopo sa makoro one of our own ng'atwa ng'atwa mosetelo no ndalo duto te oneno state house kama osedonjo gi tielo achiel dhot oseyaw mondo mi wakete obede kom nyaka koro kel tiende makoni makoro achich odonji mondo obede komcha wachomo gini tir ongering. Erokamana ahinya Fredo Kangaguni, erokamana ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono kanyakla gi George Ayugi. Imbe daguni erokamana ahinya kuom yudo thuolo mar biro achiel kachiel e twak ma kama kiwuok e kaunti ma Kisumu. Koko manyako Ramogi Ajwang' imbe daguni erokamana kuom bedo e twak ma kama. Agoni bende mos odiochieng' ma kawuono nwantiere gi ng'ikruok matin e mbui marwa mar Facebook. Omiyo okinyi ma kawuono wabiro mana achiel kachiel e mbui marwa mar YouTube. Weche ma kamago bo pod jolony kata mana jodito magwa pod loso mar mondo mi waduog kendo e mbui mar Facebook. Ko kamano erokamana ahinya kuom bedo kodwa e twak nyaka gi sani. Gi kanyo bende makelo wae giko mar twak e chenro mar Opiny Okinyi ma kawuono mabiro en chenro mar ng'e jothumbe wa ka bende aneno ka jothumbe mag yalo injili osechopo e studio marwa. Ko kamano we wakaw yweyo matina.